Jotele gwenge mag kod counties mapacho katiyo kanyakla gi jopiny mane oni chenro mag pidho yien odiochieng makiny odhi e yo makare. Piny owacho nyolando chieng wuok tich kaka chieng pidho yien kama koro geto chopo lek mar piny owacho mar pidho yien maromo bilion 15 e pacho kachop higa mar 2023. Kaka yor yango odiochieng pidho yien matimore odiochieng makiny. Le counties bura ka oganda geto riwore chenro ni mar neno ne gipidho yiende kendo bero lwasi e pacho ka. Jodak e county ma Kisii ojiw mondo kiny owuog oko ne chenro mar pith yien ka county commissioner ma county ma Kisii Tom Nanjere lero ne sirikal nosedo kothe yien maromo 110,010. The celebration in Kisii will be presided over by Honorable Eliud Owalo, our CS Communication and ICT. And the celebration commences at 9 a.m. sharp in the morning. I want to appeal to all the residents of Kisii to turn up in large numbers and demonstrate their commitment towards working with the government in an effort to address the challenge of climate change. Okoni okenge oseketi e makare mana oni jopiny otao chenro mag pith yien maonge ng'ikruok mora mora. We have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources, the seedlings, put logistics in place, ensure that we have enough holes for planting the trees on Monday. Jotelo county ma Homa Bay nitere tielo mogik mar timo ikruok ne pidho yien odiochieng makiny ka igeto pidho yiende maromo milion 4.2. Kaka wan duto wang'eyo ni climate to nyaka wang'i kaka wanyalo deal go maber kabisa mondo jowa oyud kaka ginyalo puro yo maber, wanyalo rito alwora marwa ma lowo ok okethore, wanyalo kendo bedo ma area dala ka dala mwawae nyaka wabede go lembe mwapidho manyalo kelonwa yuto. Ruoth ma county ma Homa Bay Joshua Ochogo olero ne chenro ni biro konyo bero alwora kod kolwasi masani othung' kalure gi iro mantiere kod kwiri mosebed ka ifuong'o kadhi e kor lwasi. En jipo makende ahinya ni jowaduto te ma Homa Bay County ng'ato ka ng'ato tem manyalo mondo pidh yien. Sirikal temo manyalo kanyakla kod well wishers mondo wayud seedlings manyalo konyowa mondo wapidh yiende go eko. E county ma Isiolo, rawera moro mong'ere kaka Lilian Akal no bago nyasi mar ikruok ne pith mar odiochieng makiny kano chiwo kothe mar 2,000 e gweng' ma Daba mantiere ward ma Ngarimara. Nyadeni no wacho ni lwasi osekethore kojiwo oganda mondo mi oti kothuolo ni mar duogo nyadhi mar alwora kaka yor kedo kod lokruok chal ko lwasi. Nikiangalia hiyo wakati yenye nilikuwa nimezaliwa tulikuwa na mifugo wengi sana, lakini walipoanza kukata miti tulikosa mvua. Kitu cha kwanza mifugo zikakosa chakula, wakakuwa na to different counties for pastures, and that has ikasababisha conflict between this community and the other communities. Because of that, I thought as a young dreamer I have to change my community by planting trees. Dakika ena proyo koda chiel nyakwar